arrangements. Kambi mar Brookside Dairy oseyango ni gikelo chak moro manyien molosi kod soya kata njugu mar almond. Brookside wacho ni chagno igeto go ji ma ok ti gi cha dhiang'. Edwin Okoth ne olimo kambino kawuono kendo leronwa wachni. Dhiang', diel kata ngamia gin chiaye mabiro mapiyo e pach thoth oganda ka iluongo nying chak. Kata kamano, kambi mar Brookside Dairy koro donjo e ohala mar chak ma ok nyiedhe chiaye moro amora. Igole kodhi mag soya kaachiel kod njugu mar almond. Jotend kambino wacho ni en chak mageto miyo oganda thuolo mar dak e ngima ma giyiero. Chak monyiedh kuom chiaye kata mawuok e kothe. Chak maa kuom animals nitie joma bende oherogi, to nitie jomoko ba bende ka omadho chak maa kuom dhiang' to nitie pek moyudo kata nyaka e iye. Koro research wanini wayudo ni chak maa kuom kothe maa e lowo ka ne jomoko mae chak mowinjore gi dendgi. So yien kaka oganda ma wakawo mana kothenego to walosogo, warego kaeto walosogo chak, nikech en gima ki squeeze to golo nyaka chak. Kaeto wachako wakawo moro iluongo ni almond. Almond bende kodhi mawuok mana e lowo ka, nikech oganda matiyo gi chak tinde dwaro ni nitiere joma dwaro ni miyogi mana products ma health conscious. Brookside wacho ni gisetimo nonro matut e wi chiro mar chak ma igolo e kothe, kama oganda mathoth sani oketo mahino e dak e ngima maonge mo mang'eny, ahinya to mago mawuok kuom chiaye. The number of health conscious people in Kenya is dramatically increasing with the high rate of urbanization. The same speed of the world, Kenya is moving to the new products that is more beneficial for people's health. So this is the future and we are here now. Nikech en chiro manyien, kambi mar Brookside koro chano chako puonjo jopur mawuok e gwenge ma inyalo pidhe soya kod njugu kaka yo mar yawo negi chiro mawuok mar loso chak manyienno. If there is any opportunity, we can actually train the farmers to procure the raw materials for plant-based. For so far, up to now, because this segment is very small in the country, yet maybe there is no interest for many farmers to go into that. But I'm sure in future, soya, almond, is going to be interesting for the farmers to produce. Adwa ni encourage jopur ni samoro bende nyaka wapar kata kothe macharo strawberry, vanilla, kata mana almond kama kata mana soybeans, nikech chiro sani nitie. Kakoro kambi machalo mar chak mar Brookside nyalo chako chak moa kuom kothe machalo almond gi soy. Mano en ranyisi ayanga ni opportunity kata chiro mar kothe ni ochako medore. Omiyo jowa magi gik ma ginya chako paro ni okapur bando kende kata okapur oganda kende. Nitiere kothe moko be makapuro to nyalo meda yuto. Brookside osebet ka yawo bede ne chiro mar chak ma pachoka, kama kamino koro mako ma ok tin ne 40% mar chich chak. Kit chak ma igole cham oseus ahinya e pinje ma osedongore, kaka yo mar chiwo thuolo ne jok ma ok cham gimoro amora mawuok e chiaye kata vegetarians. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Koro duol mochung' ne tayo piem e kind ohelni ma pacho ka NDCA